gwara ahinya en thum ma pok ogwaro ahinya. Ang'e ni wadeko ma jomoko paro ni bwana mari kawuono leo kasto gineno ka bwana kare odonjo. Koro ing'ama ni kanyo no endo jomono pano waseleo inyalo timo kama chendo randi umiti ni kanyo joluo mungu jini kamara tari. Awiko Nyapala adoni kanyo ikwongi kaw thuolo ni endi imos joge ni mar isebudho kapo giwinjo duondi gineni makiwacho Kiswahili ya man ya unajua sisi to pok ibiro makori wuoyo gi jopiny giwinjo kikori chwado dholuo mano. Yes. Jokanana amoso uduto iluongo na Awicko Wuod Nyapala, Awicko as you know. Yes. One cargo mari Nash. Wadwa twak Martin. Kosewache ni twak makende. Twak Martin. Ngeni twak makende no ber mag dholuo lakini ka ng'ato loke gi Kiswahili kendo chako wuok magi mopogore. O sound mopogore. O sound manoma. Koro Awicko Wuod Nyapala. Yes. Chin ka chendo nwago kodi mbaka but kori ng'eni mostly pok ji oyudo ka kori go mbaka gi jopiny bwana ma kori go dholuo maler. Donge. Mikono gene ani luonga na Awicko dala kocha kata ani luonga ne ng'ane gi ongocha. Okeja. Okay. Iluongo no dende wengo dende waru dende che. Mano koro nying ma home. Chumbreru. Mano nying madala ma iye. Mano dawa mana denda kamano. Koro denda ka kamano. Yes. Koro Awicko ka dang wachak matin. Awicko jakanye. Awicko awuothe pinje mogondore. Ya wanjo Siaya mano biro kendo ntiere yo Migori County koni. Joge wakano wuok chon kapod watindo moko no wuok kapok onyuolwa. Koro wanjo Siaya mani koni. Yo Migori. But Siaya ka baba to the fullest. Siaya ka baba. Ma ngamba wanyalo wacho ni koro ini ni ja Siaya gi lop tiende. Siaya gi lop tiende ndiek. Okay. Yes. Oma be ikoni ukitenu ni Migori. Oma Bay kori ngeno onyola koni sana hospitali ma Oma Bay kanyo be madonge madhie primary school partially adak gi dawa mathin koni adak gi mamwa be Oma Bay matimo nyaka secondary school kuyo kosia kache Oma Bay County and then I moved to Nairobi. Okay. Ingene koponi dang wach sombi matin ing'e jomoko ero mani an nariek pese mononge emomiyo noka tieko in fact an noningo bed engineer ino kikoya ni ipasu course mane ing'e mondo jopiny be koro ka kiwuoyo to ging'eyo ni Awicko to en kama. Yes, ane baba ateme odwa be. Atemo bing ni koro an first born ing'e ng'ani an makoro gichukore magitera atieko form 4 agike form 4 kanyo koro tiegruok malach tanwango bang school koro tiegruok makoro keta chalo kama en tiegruok manwango bang school. Okay. Koro mane street car. Yes. Mondo mi ng'ato yaga dala mabi Nairobi en ga gima tek ga time. Sana kabisa kaka ananyalo paro an nabiro kibati kata ng'ama dwa dhi biro ire no kende pod onge. Nyalo paro mana kokelo drama drama festival koro wasekalo wabiro national seche ga ja college pok na nyono Nairobi gitienda iwinjo ga awinja koro ane college bwana tabire drama festival tawacho ni bwana kazinda moroni kankech koro ji okudwa dok ngata bwana anadong unu maju jini maju koro jo principal penja ni to ini madwa book ni gari kendi dok kech principal be kare nege wat diga ibi kaso ni mani wat nanika koro kona ni ere kumonyalo weye ni kech wat ni to wasegine koro omiya transport ni kotamre tidogo dala to gidhi gidhura kacho urupak rupa kaja imakura amanyo wadna kubat maber nyaminwa moro dala ogocho ne koro gimiya direction they can come bwana mabiro ja Nairobi nyaka sani kaka na bire magi temo gimiya ot ndala chie pukna dok ga jomoko no biro gach maka kendo ok gidog uma oket lodi e wige kama jogo dabari nene matege kama kai bise biro to sani gi make it koro ine kaka kuri donjo Nairobi jomoko be biro e your studies gi biro somo uluonge Nairobi University to uduogo bedo ja Nairobi koro ine kaka ibedo ja town ini ja city an nabiro higa mar 2010 Alfario gapar gariyo kanyo koro kabiro
nabiro timo thum kasa dogo mabe. In fact noka biro mondo mi adage. No soul na sola mondo bi atim thum nikech I was doing well in Oma Bay, but koro studio ma around kocha onge manyalo record good quality of music mondo mi wayud kada mana airplay radio. Koro na soul na mabiro mondo record mandala dek. Nairobi ma junction. Nairobi koponu to nyathi Nairobi to ko dala ka to bro waste nyathine amba biro ka pietho wiya na dhi wuok gi wigno. Koro ka biro to koro boy na chao hosta. I was na dak ga gi former classmate no pedho na gunia pinya nindo en gotanda ne moro mabe tin mo orome kende kasto chako host wadgi maduong kendo. Koro ok onyal loro wadgi no keto former classmate otanda anda former classmate koro gimetem ot mara koro imbe chama gonia many gol kacha pith gol kacha hivyo for 3 days alafu unfortunately producer fly akaenda maju odhi pinje maoko kapok thumo bedo ready momia. Koro kanyal doko mabe kech no soul na sola joka dwane no thum baonge go ndala dek bose kadho kae. Manyiso ni gi expect ni nyathi wachato magi gino koro wuok don koro iwinje gino koro wuok amba kaso raka ni thum ni tema gola gi wigni. Nan gi talent mo kanya wene to kamaro amit ma thum ni agolo adi hit. That was 2012. So noko bedo mayot that producer noko duogo and then we monodak gocha okira oko. Koro na manyo kaka hustle wachoni badiana setemo ka temo koro amanyo tije buruburu Rabai Road kanyo ido kamite de chapat. Koro kado kami chapat no poki ngada ala chapat itedo chieng Christmas. Koro ka tudwa go ejwa kali to be minwe matede uno kunyari wo samitede ga iwinjo. Koro zane to koro ene moloko no bedo odwa bedo tich. Na wacho na ng'eyo and then kaka donjo kamano to achako mana tiyo negi mia siling 100 tadake od siling 300 kiambio slums. I managed. Mi bedo koro ja town. Mabedo ja town. Koro Awicko koro ja city nyagomba kaneni Awicko to ja city. Thum tingene we. Thum awe sechego. Koro manyo gimanyalo mi chulo. Agola 10,000 kanya te chula 100 odiechieng'. Machaka dhigo studio kendo. Baro koro iwe thum. Awera gi thum. Koro ipodi manya achiel ariyo adek kaka itimo. Iyud kaka ichulo, iyud kaka survive. Okay. Ere kaka gini koro dhi obiro ng'ene ne ine thum. Piny odhi bedo matek iwe thum. Koro iduogo ng'at ma koro in hustler. You are not a musician anymore. Koro ibedo hustler. Ineno idwa kaka koro imbe chule odi moro. Ibed kaka imbe nyalo dhi e cho. Ke cho ne ma ji kuongo fight ne for. Ere kaka koro itimo ma koro sani waneno ni Awicko bang mana chako atedo reji chapat. Atedo chapat for so long. I think it was around almost 5 years. Katedo ji. Koro bang mano to chako lokore kendo koro achaka donje uso lewni. Koro bang tedo chapat tadonjo gi komba gi moro sa beach tamang'ora gi lewni tamanyo wateja. So hivyo nika na wuotho ga football clubs gi kiero kata koro gikaw gowi lakini monthly gimiya gimoro matin. So hivyo kamane kaka na shift from chapat to lewni. Koro lewni kae makora nonka at least avido tocha moro manyalo donjo kedo studio mondo record thum moro. Nikech koro at least inyalo okitim tich achiel. Kiseya gi matin chapat. Yes, mana nyakora mo kaka neno ni ende ma iluongo ni Awicko Nyapala. Ji ong'e maber kabisa kacha iluongo ni the king of Benga. Afro-Benga worldwide. Then Afro-Benga migo gedho. And I think that has been identity and we love it so much. Nitie jok mang'eny ma ka gisechopo kuma koro intiere ni endi to ge shift. Anyalo paro kata ka ndalo mana timo interview people tried to guide me ni Omari mondo mi dhi gini mabor en mana ke chako Kiswahili gi English yinjo mana ke jibru winji aya komedi mi goyo gi Omari dwani kuri chak twadu komedi mar Kiswahili gi English yinjo ekibro dhi mabor bang'e no ne tap tingana makara mogo yao kora wachi ni tora mogo mo yao gimbo ko dwa dhi mabor Kiswahili nje bibo keti adie oyaw pong dalawa Koro ahera Awicko gi identity mare ni nyako keti
Wuoyi moro bende mora sana tia kene odhi kanyi badi nane. Badi na moro bende ntiere ma ok nya wer koko keto. Mono wer oyole. Timitida. Embe noko nya gine mowe moko bayo no gimoro matin kanyo gi dhowa. En ang'o momiyo inyalo neno ki in kaka star sani itiyo gi jok madongo kabisa but in stick minyaki wacha dholuon. Okay, deka gini en gima an go gi roadmap an go ready kama na chake kama dwa tere. Koro mane momiyo pod antiere e opara ni endi. Ji mang'eny dose shift. Aparo ni sani maybe kind maybe fame ama little watch ni maybe following mathin man go san dase loko gacha kama. Nikech an gi following, an gi joge na motambua mama fans ga mohero Afrobenga. Apan san dase loko gari kama. Edi wache ni bwana an. Koro wagomo. Wachomo konoe. Waro mambo bedi yo. Koro aparo ni mane madose wita kabisa. Gima ber na nase wango audience na. To gidongo day by day. Koro kadwa wicho gari. In jomoko poko mi advice ni ng'eni kiwero dholuo kama koro mondo mi wateri loka bedo matek. Dwa ni chak wero kizungu moko gi Kiswahili poteri loka. Ng'eny. Jogo sego chunya seriously but pod antiere ka. You are determined. Gigi ni team. Okay. Awicko nitie gimoro miwacho jawa. Akeni koro koni be entiere. Iyudo ka mostly ji wacho ga ni one gi big five, one gi upcoming, one gi yani ji ni rates mopogore. Un kaka jok mago Afrobenga. Nitiere be kako wacho ni ati ma class makama ma to ng'ane to poda yengo ng'ane to ten. Afrobenga kati kendo waonge weche mang'eny. Afrobenga ka waonge weche mang'eny. Gima timore ni jibinge ni oluor kata mana goe. Nikech be opek mondo yud ng'a dar gi bita inani. Koke ywa wi. Kore do ka the few people mantiere mathin bende sik mana advice kaka ginyalo medo time maber. Koro pok waketo ni ntiere wan gi kidieny ni kata kidieny moro amora. Yes. Joangla gi setemo gwelo. Aneno ka igo nyaka kolabu moro kacha makali gi Prince Inda Janabi. Ng'omiyo pok igo down kech maybe jomoko ne wacho ni kaka ichako gi Inda ni maybe inyalo gwelo ema matin. Oe gi jakadala. Mondo mi wabed gi that ilungo ni that rapo. Wacho ni Awicko kare maru adier. Sani utiyo gi joangla gi machiegni kabisa. Ko ing'eni iduogi goe gi Prince Inda tichake leng nwa leng. Chaka leng aduogo kendo pande moro. Gima temo timo gi Afrobenga in sound. Afrobenga ok en artist. Koro Awicko e artist. To gima kelo ka en Afrobenga. So Afrobenga mondo mi sound no semako en gima oseng'e. Kase kele mong'e. Koro mondo mi ng'e pinje mamoko kata counties mamoko kata gi ji mang'eny onego bed na akelo jo sound moko. Kang'iyo angla ng'ama na ng'iyo ni kwa yudo to wanyalo riwo Afrobenga go angla bed maybe maber. Nen ng'aka kaka Prince Inda. Prince Inda nentiere kwan mar jok manadwaro. To kase yude gi Prince Inda koro nyaka achaka nwang' kendo jarege moro kata ja hip hop moro kika du kado kora siko mae manyiso ni you don't measure on artist. Ing'iyo the sound. Wacho ni ohangla kwa keto gi Afrobenga onyalo kelo gima chal nade. Sani mwagoe wakelo gi Steve Simple Boy gi Kushman. Mano gengeton kwa riwo go angla chalo nade. Kwa yudo jarege moro kata ja hip hop moro kendo. Alafu jothumbe kendo mae pinje maoko wachak watimo godo. Sound bro dar maber bro ita grow. Bro dongo Nyakoro mo kaki neno no endo ma pod iluongo ni Awicko Nyapala. Ana Awicko Nyapala pala je owo. Yadundo kare gala giri kato sino pakamo. Tika ka awere gago. No temo. Giri kato temo lechero. Okay. No sino pako. Ibro maki. Okay. Awicko mano kore thum mono oteri mabor kabisa e piny mar Luo. E piny mar Luo. Aneno ka onyi jalamo wacho ni un joma onyi wan jomong'ere kapok ing'eyo kaw time. Imadh chai kumoro ipenjri ne gimomiyo in pok ing'ewa. Kaso jomomiyi chai go bokoni ni jogo wang'eyo. Engineer Kechi Barero ka is watching there. We love you so much, you people. What you do?
ubero kanyo endo comment upenjo gimudwaro penjo, unyalo share the live kaka pile to wadhi mbele. Wan ka indi gi Awicko thum gi golo manyien ka chendo iluongo ni Loli Bido. En thum momako piny ahinya kendo koponi winje gi it ma iye tinyalo winjo ni opong' gi puonj seriously nikech owacho ka chendo kaka joma mon jodo sani most of them ok dhi katedo something of that kind. Lakini wadhi wuoyo mbele kanyo. Lakini kapok wawacho mano, gona mbaka mar gine iluonge no ohala koso ohala no forma seriously to ma kijana mane yao ana Awicko wo Nyapala yani ni ngawe bwana sene no gimi ngao okiwachi ni macheche thumi mokwongo koso ne thum maradi to ere tactic munutiyo go mochopo kumono ngawe che ohala en thuma maradek. Okay. En thuma maradek. Thuma mokwongo iluongo ni Nyalego, thuma mara iluongo ni Debe. Alafu ohala was my third song and breakthrough song. Yes. Okay. Koro ohala no team 2020. Sama ne corona odonjo wecho bedo malich. To ne an ga gi ohanda moro matin manaloko ni mar lewni. Koro sama covid odonjo koro lewni okusre maber. Lockdown menya uso ne malich onge. Ji ok dhi wuoth, club bolor. Koro mondo mi na usi ne bedo matek mochwe maduka no lorga. Koro kolore to nitie mirema no maka mayuage. So that is ohala. Manyiso ni gicha ego gi feelings. Macha duka na ba. Puotho maka Awicko. Puotha. Kisa kakitimo. Ni puotho mapure momiya kidogo. Nyasacha malame mowinja kakuecho. Ilemo mageno kare nyochi chopo. Nyapala ni minwa ne punja ningi kakikomo Wuoda. Oh la la jeje. Bad. Ana Awicko wo Nyapala but no chalo gi mi appreciate gimoro. You are ingeni ketini wacho ni lembi ochopo. Kasto gimiteo matin at least me something. Aparo ni samana yuage mana yuago puotha pod nang'eyo ni pod wanyari Joyce at the end of it. Ang'eyo gani gimora mora timore gi reason. So sama dot mora loro olorore. Timore ya dot mora. Ya kuro na yuak but nachia kasherekea be. In short on the other side. Mwenyiso ni chalo ng'ama timo gimulongo ni foreshadowing. Iwacho ni mbele ka dhibedo maber. Dhibedo maber. But na yuak. Yuak. Na yuak in reality. Gini mbele ka dhibedo maber. Dhibedo maber. Okay. Gini uktimre nono. Mani logana Awicko wo Nyapala. Aneno ka Jojo Koth ni kaya wacho ni Awicko tem mana kinda baba. Walemo ni kinda gi tich. Ema kilo kado. Ngani to kete mamito mera. Ok chiemo. Kechingeni nyayuru gane chiemo moro marach. Soup. Kado. Wacho ni kinda ema kilo kado. Dolo kumbo. Kama na Joji. Koro Awicko sani sebedo ng'at ma ji are looking up to. Ntinga magombo bedo kaka in. And strochi kipimo ne ng'ato sani kaka struggle michopo ka and very difficult. Masamoro kikono ng'ato no lu kaka luono. Samoro konya chopo. Jok moko sebedo ka contact kaka umari ere kaka netemo bwana umari make bada something of that kind. Kimiyo ng'ato strochi to neno ka gima kore lenge. In fact they are not even interested mondo ginge kaka tempo bwana an kana biro bwana nabedo matek bwana naninde gunia ngino wacho ni bwana mago to korelate gi gima created mago story ere kaka kori nyalo konyo boy na moro makoro odwa no beda Awicko en gima is looking up en mondo beda Awicko atoka mondo beda Awicko kadhe tabu masekadhe konyalo kadhe okapar konyalo jima thin sana manigi chuny man go mar kadhe tabu masekadhe. That's the reality. An poka chamo eot. Kinyalo ng'iyo ni onge poka bede label mora recording label poka bedo gi management or something. Duto kanyalo wacha nyalo kono msani mawuok enena tich matek gi lamo ana lamo baba bwana lamo ne tujitiyo bwana makata ngama wanyalame sani
Nitinga meyo no ka sugar daddy kendo sugar daddy no tinge. Mano nyako moro bwana mise winjo story cheka ka sugar daddy umiye gik moko tipenje. Bwana koni bwana ni God tu. Ni God tu manje. Lakini mimi ni God. Mara to lamo kodo ko radier. Ngene ma puonj ma wasani mang'eny ok ong'eyo. Nikech thum be nigi gik mang'eny. Thum nigi gik mang'eny sana. Thum en siasa, thum nigi piem, thum nigi juok as well mago gik ming'eyo. Koro gigi kidonje gandonja ni kia ni cool kid. Lal. Koro lamo timatek alafu few people ma inya reach out to kaka an gi wasani moko inyalo go for consultations at least inyalo koni step movement kaka inyalo move gi thum. Yes. Awicko wa yo angla yudo ka gigenga income through live performance. Yudo ka igocho egesa. Icho opange back to back. Go back to back. Exactly. To unjo Afrobenga okibiyudo ni Awicko ka uno lirika, Awicko lirika cha, Awicko lirika ni Awicko tiyo. Kweli. Posta umeri share urugigo. Back to back. Hapa perform maka moja wacha umari. Duonda onge. Ere kaka uno chabe ke ana ka Awicko Jakabunde ne kai wacha ne mosna namesake sabi sana bali logo ya Awicko Jakabunde engineer okay namesake ni kechi ni engineer engineer ana king Sara mano bakoro king poni malo ni engineer but Awicko no ko ere kaka unu u generate income nikech neno jok machalo kaka Awicko gibiro dhi obiro wuotho gi jakadala ka unu gen siaya ochule sure kinye Migori ochule Awicko to biro gotho machiel to chakoling ere kaka uyude ba ineno gima timore gi industry masani obedo matek kata mana ne wasani mawuok to mane gimoda kete obedo mayom sana mondo jonene ma simple azentinde thum kaber ni dwach ma fans kata dwach ne jok mamoko onego bed ni golo thum pile ka pile mano kaber to nego bo day by day en gi video te en thum mochiek to en show back to back then ido ka chon about golo thum ido ka chon ne ngato jalo golo thum bangi gachiel to chame koro ani ido ka ngwech ma jini go kiki adwaro na tem ma make sure na onge apart from that nitiere jo thumbe machiemo gi thum to kiyo mar maybe show back to back ngato kaka Octopizzo maybe okibina ne weekend ka en gi show back to chiemo ngato kaka Juliani artist very many artists go back to back alafu gimanya kung'e bende gigi bikete gande wich ga moko kete wich kik goe kam jengo ngato ng'e kako loso kode pesa nitie ng'ama loso kode pesa gi show ya back to back nitiere be ng'ama loso kode pesa gi streams Awinjo ka Awicko wacho ka chane they are the producers gine makoro giloso kings onge yo kata chiel mibiro bet go on top nikech gine magilosi dong gin producer en gi nga dong producers bane ye ka koro nyiso dong team sani ma producer to pole no te wero wende ne baba team sani ma producer to timo wende ne to go out ipak wuok to lo alafu one as a producer as any producer man tiere kanyo anapango producer how we are creating akelo gima new anyayudo producer mago lingala to koka kone gimo ket na Afrobenga wabro wuok gi lingala pure mane gini bedo ka no kinya kwana ni atiyo gi top producers okinya yudo because atiyo gi producer ma humble maka kono ni ka wadhi ne tling tigoe kamano mok niya itiko na to ngane ta record ga ka to kuoga kanyo ket leyo ya mawa man saxophone okinya leyo mano dhi wuok kinya dala doka na niwinjo Okay. Yes. Anano Carolina Rekacha, Carolina Amanda, thank you so much. Awicko Jakabunde, we love you so much and keep on. We are team ndo me kuru wenenu mber, okanenu mber. Bas, anano ka jinika indi Ben Kington wacho ni penj na Awicko ni apart from Afrobenga, bende onyalo surprise wa gi Angla. Angla mando ngema koro wacho ni ago Afrobenga. To an gi thumbo Angla matimo gi Prince Inda, one of the Angla artists. Koro dhi yudo kaka Indo bido gi 50% mar Angla, tan gi 50% mar Afrobenga. But okanyal timo Angla. Okanyal timo berege, okadwa timo hip hop. An gi audience nata jogo okdwar na chaka wuog e gima timo ne gi. Anyalo timo but not for now. Abene
jok mamoko mondo dok kanyo. Yes. Okay. Puodho no duong'. Apani siwinjo kako duoki kanyo no endo. Koro kik ng'ato chak loko penjo no kendo ni to mari be onyalo timo gospel. Ose duoki koro itiyo ga kele. But by the way, donge nyalo timo achiel ja gospel to gi afro benga. Koro ugo gospel afro benga. Nyalore. Ya donge. Maler sana. Mano ase duoke field go te koro. MC Moseko Nyango wacho kacha ni yom kabisa. Okay. Ingeni ng'ato nyalo ndiko ni kata kama kare ne bedroom koro gimomulo to ene mong'eyo mayom ni ka sofena no nitie gik moko mokore kawo piyo te kalo ochala kaka ndalo moko ng'ato penja ni to mari binge gimomiyo babu ne dhi gi radio e bedroom kose podikia to weya kamar koro ani matie gi pacha. Vina is watching wacho kacha ni I'm watching you guys. Sifa Junior wacho ni Nyapala pare god ko jowi secondary. Okay. Kare god ko jowi mini chake tembe ka momi wero nyako soko. Iluongo ni kosoko. Okay. Yes. God ko jowi big up jo god ko jowi. Mano machiegni ga ora chuodho. Nyinge mameta eja kichi okia kogore. Yora tanga kocha. Yora tanga. Ya ye. Kwa buai the nyamos, nyamogo. Ai. Bwana Jokosoko warwaku usiyazli. Carolina ni kajache endo Simba Wuod Nyapala. Be wacho ni amor kodi ba amor gi weche go kabisa. Okay. Ingama ni kanyo no endo wan ka indiga Awicko Nyapala iluongo ni celebrity gossip. Kawuone mikuothe. Wakuotho moos to kwa kuoth ma wapando. Wakuotho kuwinjo ka endi. Kuotho mit jaduok wach emarach. Ba ae pachi mar bedroom no. Aweyo jatelo. Aweyo. Koro sani Wuod Nyapala. Ipenjo ga ni ng'ato ka ng'ato nyaka bed gi vision gi mission mare. Yeah. In kaka Wuod Nyapala. Ipango ni ere kumidwa kete thomni wawach kata ni in the next 5 years. Yeah. Iwinjo? In the next 5 years in ge thom idwa bedo gi thomni nang'o. Iyudo ka jomoko wacho ni an thumani adwa ni in the next 10 years en lebo. Yeah? Ng'ato be wacho ni an in the next 5 years adwa weya chak kanisa na moro. Aol gi pango gik mang'eny. In kaka Wuod Nyapala. Afrobenga worldwide. King World iluongo ni wild ango. Afrobenga king e piny mangima. Worldwide. World na bado ne omonye dhoga kech ko chieng' iluonga show kore ka dwa tugore ni worldwide. Ya mangano ya kanya. Afrobenga piny mangima. Yeah. Ere kaka idwa pange next. So gini atere matek kwanza, atere matek en ng'wech moro merenge bwo pi. Kech king'iyo kaka sani thum magolo gi Steve Simple Boy gi Kushman, en thum monego drop in the next 2 years to come. Yeah. But a drop e sani. Yeah. Rinyo ng'wech maringo go. Wadak e 2025. To one pod one asegolo thum ma 2025. But 2023. Mondo mi ji understand bedo mapek nikech dhano pok wigi oringo nyaka kuro ero. Koro ntiere mang'eny monego be natimo in future, atimo gi sani nikech an speed aringe speed mamalo. Adwaro ni mondo mi water thum dholuo kata thum Kenya e pinje maoko. Adwaro ni mondo ater gi e pinje maoko. Manyiso ni adwa ni mondo atem mondo ariw sound na kata mana gi Nigerian sound, the western sound as well. Yeah. Okay, so kiwinjo ka nyisi ni adwa ni mondo akel nu awards. Adwa kelo Afrima, adwa kelo BET, adwa kelo Grammy. Tiwacho gi katugo to ng'eny dhano nyiero. Nyathini wiyo kethore. Nyathini wiyo kethore. Jaga. Gigo biro. Koro an gi mpango mang'eny kod sound matimo ni. Yeah. Aneno ka Awicko penjo, Chakabunde engineer, ni penj nago ni did he produce his first song himself in his studio? Wendi mokwongo kabisa mikwongo golo. An mana produce. Okay. Yes. Bara. Odwa kama dong. I wanna produce my first song. I'm the producer. Yes. Dalmas wacho ni Wuod Nyapala tije ler. Maniluongo ni Dalmas Ochiel paki kache chendo manoma. Kasto aneno ka jiponi kanyo no endo inyalo medo dhi mbele gi penjo midwaro penjo. Awicko gima dango ka wuog kamoka penji. Iwacho ne thum en ra. Yeah. To ra kaka ikete kaka ji translate go ni thum en chode. En mani koro iponde ra mondo koni ni jachode. Rano tipano pane Awicko jara omorga njelni mano tiende ni koni ni nitie kaka ichapni e gweng' kacha. Yes.
in reaction mani ma in go towards this in kaka jangolo nitie gimo kela ngoro mokuongo madhano mang'eny ok ong'eyo ni aparo ni giika ji neno ga na tin kwanza ni ji nitie joma wacho nyathi dhi kethore mbele kako dhini nikech korka chalo ne gi nyathi mapuot gima datemo wacho ni nitie kaka adongo nitie kaka ang'ama ng'ongo ika ok higa matin kaso tumo nogo mune na donje ni okadonje ne raha okadonje ne chode ambe mabe puodho madwani monda pur make yes koro an gi kwanda to kwanda ok en chode kwanda ok en raha mang'eny thum yes manyiso ni ng'ato nyalo bedo thum to ko ja chode ji mang'eny ka koluwore gi wan gi kochakore gi an gini maina mitelo aparo nitie jok makawo advantage mar bedo celeb nitie jok makawo kaso jok mang'eny sana ma ok ong'e kaka onego bed gi handle themselves kosebedo ko ka gi Nyasaye osemiyo gi awach ni osetimo ne gi ng'uono aina ni makoro at least you person that people are looking up to nitie jok makawo advantages mang'eny mar mano te gino wito ji bende thum do biro witi yes Awicko in kaka sani isedonjo a celebrity and you are one of the celebs. Celebrity samoro bedo ga gi ngima moro matek nikech okidwa ni idh matatu. Okidwa ni iwuoth kuma ji dhiro mekodi. Not that ni sungori, but en kaluwore gi pressure. Iwinjo ng'ato dwa ni dage ngima modwaro. Iwinjo to samoro ngima no pok ichopo. Iwinjo chieng' moro adhi timo interview kumoro to adonjo gi gige na atu apiko. Aloro gi kachiel achiel. Umari pod ringo mag apiko. Dhano buok dhano omari LTN chate pod inere kakitim LTN TV pod idhi ga piko koro yudo ka wan gi LTN ma is a brand kasto wan gumari koro ing'eni umari ni gi gik midwa ni tim to kia mago kaka idwa ni rwakri in fact ng'ama idak e ode to koro kiai kabisa in fact uluongi mani tenant kondiko ni okodwa ng'eyo mang'eny manyiso ni kacha nyaka kori bed really pambana gi hali yako ilipa rent itima chila ria dek okanya dak ronda monda post ng'ato ni bana tito an ronda then okadhi chule inere kaka itimo mano an gimo kuongo kwanza aparo ni bedo celeb gima buoga kabisa nikech ka no mabi kata kapok abiro Nairobi ne an celeb ne an celeb buo pikuro gi wende mana wero moko ma kata sidi gini go ngi wera ma jo apiko ko chungi ne twet kijana bika inga dreamer teta hap malich koro mago no sem ketaga nying moko madhi ang'iyo go so en kaka nabiro Nairobi mama ochako ren gima aseng'iyo godo then okadwa dak ngima ng'ato to kadani ng'ato bodak ngimana so pressure go nitie simoko kata dwa avocado ni moro bwana dhie kibanda mondo wach ni bao no kemea bwana okemea mambao okemea change modong no bao msani matatu no be kidhe to kigolo 200 kar 150 go msani si mage mami pressure body ise lower yourself low iwacho ni no town in 50 town in chwani adhika sadhia kao bolt kadhiga ja matatu koro dwa chaji ka bolt nikech ung'e 500 to change okduogi sani ni hivyo kasto ng'ato siko ni bwana naneno gige ni pile koro bwana jogi feel ni kaka ineno gigi nyiso ni pesa ne mang'eny in go serious sana moningo samuro mono oningo be ni compensate fully moko goni nyaka ni wewe ni fan wangu Awicko number 1 you are my number 1 fan bwana maningeno kodi nime subscribe you are my fan nime subscribe okongi mama yote but wang'iyo go Nyasaye be kuong mi gima ng'eyo ga Nyasaye kuong chiwo nying ni kata gweth ni India then duto koro duto koro gimora mora bro biro sama sana ochopo koro msani mora mantiere kata mawuok kikibed gi pressure mar pikipiki kikibed gi pressure mar chamo sandals gi mos bede mtani kacha be kikier wuothe dhout ji work on yourself, work on your brand samigolo thum to piny winjo yes Awicko jaluo bwana an ok dang' apandi wan luo kaka watime ne koponi ng'ato golo thum kata gina dek wachokore guys watimo ne launching kata wachokore kumoro matin watimo ne launching at least
oyude gimoro dhi go. Yeah. Wacho ni Umari to goro temo launching. Jomoko timo nyaka launching ni video. Ineno kata ka ng'ato ndiko show moro mar video release. En show ma dhi gore manomo luongo nyawadgi moko achiel ariyo adek. Awiko in isetimo launching kata mar thum achiel? Afrobenga koro ma pok wakelo ma koro maybe wakonya consider. Ngeni okwada timo gima ji okadwa timo gima dhano sebedo katimo kata kaka jitime. Adwa temo na bed different. To chung different ne gina moro ganda mang'eny sana. Koro semoko nitie gik manya kikora matim gima josio mabe achaka chwany chuny johera maga. Idog local. Yeah. Tawiko ma class. Me wacho ni ng'awe ni. Yeah. Koro abro consider kama no achiel kuom maybe the culture, the Luo culture, then anyalo aburo bedo piny ambe gi team na wachok bura mondo wanyalo consider. Wacha nene to be en gima kwa golo thum achiel to launch. Koso kwa gine to launch waluong ji kasto wabro ng'iyo kako benefit wa. Yeah. Koro fans wa ma dwa chulo at least ka 300 omielegi. Bi pango negi mbele kane inyalo gone gi live moro matin at least gidonji mila wiko. Ng'entie jomoko mbwana mose ol mieli TV bwana. TV. Gina na kibiro sofa. Bwana no miel Germany egesa bwana. Bwana no miel Germany gine Migori. Bwana no miel Germany Ongoro branch. Yeah. Asetimo shows ga mang'eny around. Nyanza asetimo Nyanza tour, Afrobenga Nyanza tour. Gima timorega ni program na ema ji mang'eny ok understand. Ngeni once nan gi challenge kwanza kata kane thum achiel wuok ni ohala. Kech kidhi club ikono club medu idwaro pesa moro. Tinyo pesa mekwa gi no gi wacho ni thum achiel. Thum achiel. Okaluongo ng'ane ta mede 30. To gona album ne 40 ka, you see? O perform nyaka so chiko. Ng'awacho jathum onego donj stage saa 5. To perform nyaka saa 10. Ewinjo koro pango na opogore an pango na ntie kaka na activate fan base na ma asedhi Nyanza malworora kuonde mang'eny Nyanza matimo gintiere YouTube inyalo ng'iyo YouTube ntiere Afrobenga tour masetimo kuonde gi Nairobi kabe ase performe koro gik mapango modong' en koro yawo fuonni na mondo adhi e counties mamoko mago program na koro johera na bada miela sapodi gidembre sapodi. Yes, bro miel. To ere kaka isebedo ka survive without management nikech iyudo ka kata TV wa matin ne kende miyudo ka samoro wiyi opong' marach. Iwinjo wiyi opong' manoma machuno mani at least imanye ng'ata achiel ariyo adek jok moko machalo kaka Edwin Okumuoda wasiboda maneno kani ini samoro contact ni bwana ma to koro watimo nang'o kono mari tim kama kecho tek ng'ata achiel. In iwacho ni pok ibedo gi management. How have you been doing it? Asechur kode. Samori sewe bwani yol kore ka jama chotamre dao bwana. Asechur kode seriously. Asechur kode seriously. Nyalo ngiyo kata kan nyalo kao kata more than maybe seche moko adhi kata dweche adek kata dweche malach kapok agolo thum. Seche go iyudo ka ntiere gik mabende atimo. To iyudo ka program na mawecha be pod ringo kako ringo. Koro an as an artist mok tigi management an gi mpango ga. But iyudo ka ogima pek sana ne msani matiyo bila management ama label. Unanget. To iyudo ka the same time wasani mang'eny sana mosedonjo label go thoth gi be gi ywak. Ka label go bo timo gi kendo marach onjao gi ma gichako kendo YouTube channel manyien to gin wasani mabe dongo mabe moko ng'e kora temo ni gika inage matemo panjo kikarom godo mago masiche kan mago masira moko adwaro. Koro asechunga kenda kama nikech bende jok mosebiro ni dwa konyi malich go to be tiyo mana kodi. Gin gidwaro mana pono matin ma maybe secho. Ko gidwa malwenyo gi tipo ni noero. Koro gina chunga kenda. To sani koponi chako live maticho bet mang'eny wiko samoro dhi e weekendi. Inyalo pango ni koponi mbebe mbele kanyo ticho chako bet mang'eny sana live gi endi. To inyalo bedo gi management koso in idwa chung kaka in no management mawuoye kwanza opogore gi management maybe Afrobenga kama nyisi ni Afrobenga cha. Okawuoye management mar ni ng'ane gona simu ni ne Friday perform kia karango. Ni eno manyo tich show kende. Mageni mido ka management mang'eny tiyo kamano. Ika ng'a follow up shows. Show no mano gimenyalo go kata jaodi nyalo go. To koro manye ng'ama manyo tich. Ng'ane no kore de amiso dhuango. Ni jok ma manyo tich ka jok akok gin manager.
makiluongo ne agents. Yeah. Giono. Yeah, to gine ma jok mang'eny luongo gene gi manager. Koro ya management opogore. Management manyalo wacho na dwaro an sana anya dwaro ng'ama maybe invest kuoma. Iwinjo ya ng'ama invest kuoma onyalo anyise na dwaro collabo gi Wizkid to amanyo kaka wayudo collabo no. Adwaro maybe wago shows e pinje maoko to wagoyo. Wadwa dhi Kitui show to mano bedo kan tiere. Koro management no ten tiere nyaka agents gite. Koro ok adwaro ng'ata achiel ni manager ng'ama ting'o simba. That's not it. Yeah, Sting wela wacho ni Awicko is real. Why am I boo? Yeah. Hey, Moli Pascal wacho ni love the show right from Siaya Kababa. Sami Huru Genya wacho ni mosna Awicko ba asemolo ka anbe. Okay, Awicko jakabunde. Be wacho gacha ni hepo go penjo. Oseromo nyiso ni oluoro producers. Obolo wacho ni kecho ng'e dier luor producers bwana. Kata wan wagone jothumbe mu hit piano and they are famous. Ere kaka ja producer pingore gi msani yawa. Ang'o mi ukelo ga kidondi mang'eny. Wale wacho ni wuo Nyapala. Mae gi mutama godo. I think gima nyalo wacho maparo ji mang'eny okwach gande. From our Luo region nitie gik mang'eny maketho nwaga. Mathoth sana. Nyiego, piem, iwinjo. Sama nachako wer, nang'e ni nitie sound moro ni reggae. Tatemo kanyalo wer ayudo ka ber reggae no sidang. Awacho ni wawe. Osewere. Hip hop ne nitie, Lingala ne nitie, Ohangla ne nitie, Benga ne nitie. To naamua mondo apil mara miluongo ni Afro Benga. Naseng'iyo ni magi nitie te to joma gogi be nitie, tadwa wuok gi mara. Ok ikos ng'ama go ilweny. Koro mago to apaka mag industry to wang'iyo go, mano wachako chon. Wadonje kwa ng'e ni mago nitie. Somebody once told me ni Awicko koponi ati the deal is too good, think twice. Koro and always appreciate jok ma criticize because on the other side gembe magi mi motisha madhembele. On ingama ni kanyo nendo wagoni hero kama na yenya ni kech ikao time ni mondi beri kaendi iluongo na Awicko Nyapala kasto gimaber one live kaendi penjo iduoko immediately ipenjo te duoko injo kikangi wacho ni awan na penjo to lenga inyalo ndika ndike comment kanyo nendo samoro nokwa neno nikech kamera gin kamera mang'eny samuri ndike kamera wan okwa neno to wan wang'eyo kamera 6 ndike mara NTV wane omari na KE goro tafadhali hakikisha ni koponi ati ipenjo to kwa neno ndika kanyo nikech wan ka nikech Awicko kapoko tiko in kaka jathum ayudi ng'entie jomoko mok dwar ni joge gidonje thum owachi ni sane in gi family iyudo ka nyathini moro ofa ni bwana en odwa no donje thum which advice can you give nikech chon ni wacho ni idwa donje thum ibiro la in sane ina parent kata isebedo jaduong nyathini otimo moko donje thum koro isebedo jaduong to nyakweri ko ni dwa na bedo jangoma na ng'iyo YouTube ne thumbi moko ambado na bedo jathum. What can you tell that kid? Ingeni chon jinoko chon gibiluongo ni talent. Jonyuol mang'eny sana noko embrace ga talent. Yudo ka chon kidwa gwe opira ni kori wedhi kwathe dhi gwe opira dhiang' chamo puodho. Igo inyowuoyo. To kata wuok ka niko isetieko tije gi kori wuok kode ndele dhi kode pap. Irodhi nyowuoyo. Poki dhi pur. Doge putenso chiko odhiambo. Sani tie ka gefwenyo ni mpira no chudo. Samina no kitimo kamano to msungu keto nyithindo under 10, under 5, under 15. Hijo. Koro talent koro wazungu sefwenye poko fwenye but kwedo ka sani koro ng'iyo ka Michael Olunga tugo maber oko koka geno ni gini inyalo bedo kaka Olunga ni tie ka giyiene talent chudo koro kineno ka nyathini mora temo gi kipaji mora ma en godo yawne yo miye mijingo miye connection mondo bed kaka the next Awicko kata the next Olunga. Manyiso ni in short wacho ni koponi neno ko nyalo wer support wer bwana an meke na wer nyigari yo wer gongo lumra aka superstars bwana
ise yien yani ise puodho mako se yedhi gicha ni remo koro ing'eno Kenya tamori gicha ni remo gin ma igo koko moloya kata ero kamano Wuod Nyapala kapok watieko adwa ni ikaw thuolo ni endi iwuo gi jokanyanam ikaw thuolo ni iwuo gi jokanyanam koro imbi wachni iwacho ni we koro awach wachne ineno kata Uhuru Kenyatta kosesomo asani cha en Ruto an chien kosesomo gik mono en toketo kando koro wacho meke manyiso makaka mabire wiye koro maka meke koro adwa ni ikaw thuolo ni endi iwuo gi jokanyanam kaka Awicko ne jokanyanam duto te manenowa kuonde koa e pinje mopogore opogore anti luonga na Awicko Wuod Nyapala sani kimanya timanya Awicko Wuod Nyapala Awicko tiyo biro mang'eny Awicko tiyo biro mang'eny Awicko tinde thoth kore manya Awicko Wuod Nyapala atimo no thumbe mabeyo kabisa anema I'm the pioneer of Afrobenga worldwide e piny mangima makelo sound mokwongo ni ndie thurwa ka nyaka pinje maloka koro meduru supporter an gi thum manyien atimo gi Steve Simple Boy gi Kushman matimo sound mar gengeton ariwo gi Afrobenga make sure ni ng'iye YouTube iluongo ni Low Libido wuoye weche mag keny kama endi gi puonj mogundho kumora amora nyayuda kaka Awicko Wuod Nyapala social media platforms mago mango ahero usana mani luongo na Awicko Wuod Nyapala Awicko Wuod Nyapala ing'ama be designer pok ikono joge and in gi businesses gi moko kede kai ma joge nyalo wache ni bwana kopo ni in gi business kinya biro bwana kinya bi ka wachela riade I'm designer, I'm a stylist and the cloth line luongo na Awicko Clads mane mosebedo ka support thumba ni endi unyalo miya tich jothumbe mane ka endi by the amor sana katinda neno ka jothumbe mang'eny ma iluo Nyanza tinde doka jathum timo video kosa timo audio tinde ok en picha moro madhini slide tigo thum tinde rwakruok be tinde doka ji rwakore sharpshooter ka waweyo wadongore aneno ka wayawo yo ne jok mang'eny ing'eni kaka watime doka wachiewo piny luo marwa jothumbe gi johera marwa to rwakruok aina marwako no ero an wuon an marwakora inyalo supporta at Awicko Clads miwa social media miwa tich warwaki jahera marwa kata jahera mora kata jathum yes ginya yudi page ni page na namba nitiere bayo idhi e page kae chendo idhi yudo namba bayo iluongo ni Awicko Wuod Nyapala wacho na Awicko ng'eny but imanyo mana Awicko Wuod Nyapala ekiyude nyakore mogi anago ni ero kamano maduong' ahinya ma iluongo ni Omari na chieno jamone mbele chiene meneno mbele ming'o eming'ondo boka we paro maricho ayeli nyalo wacho ni dhako ngudi ni gichake kore kubnyere to podi chwako sitirungi ma LTN kaka pile kawuono ne wan ka endiga Awicko wago mbaka en mbaka bogo maonge break onge modho pi en tuoya iwinjo gimomi unowe modho pi interview jomoko wacho ni negi sungore gi pi ma jomoko be gino wang'o yege ni ena pi bwana juice onge juice be kikelo bwana en gi mang'eny ko wacho ni wago tuoya kama kosetieko wamadh gige watok kama jomoko be ni mano ok pi be pano wafo dong ineno kaka Awicko ruko gi ji bang' kose yuwa gino dire ok ine wengegi dong ineno ka Awicko tamore yugo lugicho to ng'ato koko chiewo koro ero kamano nyakore mogi wameduru supportre idhi kae chaendo e YouTube support Awicko subscription en gima nono you'll not be charged mana kaka bundles ni durumo 1 hour koke subscribe kaka udhirumo 1 hour ki subscribe wagere uru wan kaka joluo wago ero kamano wachak waromo kendo ma iluongo ni celebrity gossip mabiro ni tich adek waromo kanyo Saturday e Super Sato LTN Luo Trending Mission